Klab mar Migori Youth dhi nyime gi duoko makare e lig mar adhula lig ma piny mar NSL tok loyo klab mar Kisumu All Stars gonde 2-1. Loch mane en mar adek e tuke adek ma season ma higa 2025-2026. Wycliffe Opuro nomiyo Tenga gol mokwongo e dakika mar 56 kapok jatugo mar Migori Youth Geoffrey Odira loyo gol mokwongo. Mana kodong' dakika 12 to tugo rumo, jatugo Elvis Wafula nomiyo klab mar Migori Youth gol mar ariyo mano miyogi loch. E tuke mamoko, klab mar Nairobi City Stars nolo klab mar Kabati Youth gol 1-0 e kinde ma Mofa nolo tukgi mokwongo gi klab mar Kibra Black Stars. E boma ma Wundai, klab mar MFC norodhi ma norodho Mwatate United gonde 3-0.